bende koro arwaki ne nyikwara Mgajwang', in jal mane otony e lwenje kit chwech. Samoro mana kinyiso mana sigandi, nobedo nade? Goyo sigandi mar ponyi e gik maka GBV tek. To healing en ga process mar ng'ato ka ng'ato. By the time ng'ato gain guts mar wacho story mamare, healing is a process. Gi kawuono okanyal gano siganda. Not healing and process take time ng'ato ka ng'ato mondo take time ne. Incident ni nyalo bedo notimre na higni 2 mokalo ama higni 3 mokalo. Lakini nyalo bedo notimre ni miyo moro higni 10 mokalo. Lakini gano siganda nyaka sani bedo ne matek. Adier. Koro emo men wecha koro na chenro kacho ni ratego. Ingeni mar mondo mibi kata mne TV, mondo jopiny winj kata mana sigana, kata mana owinj duondi kaka jal nero mabende ne achiel kuom jogo ma bende notonye lwenj kit chwech. Okong' mane en gima ber, iro kama ne nya kuom chopo nikech ok ji mathoth mayangore. Joma ng'eny pondo mang'eny. Moko pod nitie oponyi gi kailago lakini pod odok the same place. Koro take time. Nyako miyo kamiyo take time mare mar make steps. Nyalo bedo ni en kaka storytelling mar joma miyo. Story ng'ato nyalo ng'isi part, onyalo par no ng'isi kawuono te, lakini kiny pod story ne oendelesha. Koro story upogore ng'ato ka ng'ato, story take time. En gimoro ma process. Unyalo ng'isi kawuono matin, lakini ko unjo story mar nyawadgi, to nyalo ng'isi ni mara be almost relate gi marono. Koro story en gima systematically take time. Adiera makende to bende ni wacho ni idak bure Nairobi ka he kar dak ma Kibra. Angeni kama ko ken kama sigandi nyiri weteni nikech angeni bende nitiere kama grube ma bende samoro ntiere nyiri biro kanyo mar nyiso sigande gi kata mana mar yudo resruok donge koso nitie. Koro an personally asebedo ka bedo field mar human rights since 2017 noyudo ka pod antie school na antie campus. Nosebchako lweny mar gore lwenje mag GBV kod mag child abuse kane pod wantie school. To lwenje go nwagoyo mostly nwadili kod grassroots people jo maintain formal settlement. Nwach iyudo ka issues mag GBV obedo normalized, ji okawe ka gimoro ma kawaida. Setting mar kaka iyudo ni Kibira, Madhare, ji okawe ka gima kawaida. Iyudo kata ni miyo igoyo gi chuore e ot. To jirani dak chung dhi wacho niya nwacho ng'igog miyo ni ong'isi ni mano gik ot okadonte. Koro sebedo issue mabedo katimore kawaida. Lakini recently story mar femicide osebedo komedore sana e pinywa ma Kenya kae. Sana iyudo ni issues gi osebedo katimore informal settlement kaka mar Kibira, Madhare, Mukuru. Iyudo kuonde moko ma en gi ahinya mar kijiji. To joma mine ng'eny gi gise koso duol mar wacho ni girel ni osebedo katimore. Sana oganda mar dholuo waero rito keny. Wania okoro mna woke keny, okoro mna woke ka wok to jibro wuoyo kuma nadi, gikaila gi oromo ni timore, mano gik mnotimore ni kwere na gidai na okoro mna wuok. Koro issues mag GBV osebedo kobedo rampant sana informal settlement. So koro kaka an asebedo katiyo gi shirika mosebedo katiyego, wan joka women rights and women led organization osebedo kwa go lwenje mag GBV informal settlement back chakre 2016 mane kwa the founder no biro obet piny oneno ni issues go osebedo kamedore. Kuparo incident monotimre Moi Girls mane nitie japuonj mono repo nyathi back then. Koro issue no emnobedo kaka alarming rate mono wuok bobiro nyaka oko bwariwore wachoko lweny no. Like mbona hizi issues zinafanyika si kwa kijiji peke yake, lakini koro goro extend matimre nyaka school, to school ni kuma chegni kodwa. Koro match no biro bring a change. Chakre kanyo mne koro mon muno sebedo kobedo okale lwenja ilago no biro boriwo duol bochako wacho ni issues mag GBV ok biendelea Kibira ka wantie. Kwa neno tuwadhi kuro warango kaka miyo ni nyalo bedo konyo konyruok. To pia wasebedo kwa tiyo gi izima legal services mosebedo kantimta kaka crew sebedo ka konyo sana, kata local authority give legal services to women. Ido kama mwanamke nigi case maybe no nyolo kumoro to sebedo korango kanyalo ido title deed ni bedo changed to her name. Sebedo ka take women a lot of process. Ido kama ni wacho ni asebedo ka pangora ka serikali igni mang'eny
lo nondike nanyo gi nying ng'ato to adwaro lo nondike nyinga bedo tek matek kuomgi lakini ken ng'ama dichuo kadwaro ni lo oloke nyingi bedo mayot kuomgi koro stereotype osebedo ka tapenji purity kata yeah. Kapok owinjo kata mna duonda gaya kiwacho ni udili gi informal settlements nikech ang'ini ukiny ma kawuono nitiere kata mna mine mana kaka nise wacho gisebedo ka gikadhe tembe mathoth lwenje mag kit chwech to giwuok oko mar mondo mi gichiw report lakini kaka jal mosebedo kata mna kang'iyo issues kata mna weche makamagi chakre higa mar 2016 kaka gisebedo kiwacho nitiere kuonde ma nek beni chiwe report makamagi kunde moro mitimo report makama chal kamagi wache kopogre gi mwang'eyo kaka fida gine magi koro informal settlement mantie informal settlement gima temo wacho ni ya nitie organizations matiyo informal settlement mang'eny to nitie moko matiyo gi issues mag women en mar maybe mag issues mag GBV issues mag financial literacy mag women koro issues gi kotimre kijiji joma giyudo machiegni manyalo chopo yudo gi magi nyalo miyo information gi en joma en machiegni kodgi koro yudo kaka organization matiyo informal settlement bedo miyo mine tich mayot yudo ka gimoro timre gotieno to nyalo access kumodhi ne godiochieng wacho ni abiro kae imiye good reception kokichopo ni chopo ni tichako penje ni ang'o motimi ibedo gi welcoming heart ing'ise ni